Dhi wach machielo Pani wase duongo wiye moromo. Nikech thuolo bende ang'eni sama japiny oyudo nyalo resore godo. Kapo ni samoro ng'ato kowinje ng'ama chielo nyalo biro somo ng'ama chielo rieko. Mondo wadhiuru kanyakla. Owuok e wach mane jaluo samoro duonde rach, samoro chal nade. An anyalo paro kinde moko ne amanyo kama nyalo chieme achiel kuom chichwa moko madala kucho. To nokayudo. Ne wan kanyakla gi injinia Nyakwar Nyapito kod Omera machielo. Nochuno ni wago gari e ndara mwadhi mwachopo nyaka Sondu kwadhi manyo kama chieme. Nikech kama wachope mokwongo to ang'o michamo ka? Nikech arwako guta mono kanyo waponde iye. Ng'ama wacho kamano chako lenga kendo kochako wuoyo kodwa koro wanachung' kanyo wang'iyo. Kama wadhi e machielo wantiere kod ring'o. Kang'o kendo wan gi rech machalo nade. Koro ling koro nok wachande. Penjo mang'eny. Penjo mang'eny. Koro kare ji ne wadhi nyaka Sondu. Wamanya rech wachamo. Koro ng'isi ni seche moko gen kido mwanyalo weyo mondo kata ka samoro ng'ato kakinyo yawo kinyozi to ok ni nyaka ang' odhi omany mana nyiri mawuok Rwanda kata Congo emodhi osombi kokelo kocha manyalo biro tiyo kanyo. Samoro kanyo be nitiere modende moko ma bende nyalo biro ong'eyo kaka nyalo kado wich. Koro aparo ni kwabedo gi chuny makamano to wanyalo wuok e paro moro mane iwacho ni jaluo mana jatai. Tai be kochopo sane to be irwake arwaka. Tai nyaka mana rwako kari kanyo ma in bende jamak pesa to tachi moro pod itwe atweya. Ng'ama nyalo tami etwe tai onge. Erokamano. Nitie wuod Busia moro uso ga pencils town ka. To dholuo bende ong'eyo matin. Jomoko wacho ni mano janis. Mana ndara kanyo kodu to be oloko hala. To gi dhoge bende ong'eyo kako opiago maber. Loko hala. Omanda joga e bas gi. Yes. Gi jo biology gi dakteche mag gima duong' ahinya e ndala mar Homa Bay County kata Homa Bay Town chieng' ngeso kik yudi ni gokinyi ni manyo kar chiemo. Mano imote badi. Thokech. Kira kech kaka an kama. Ok momiya biro kaka se chiemo chuo. Nitie kamoro mahali abich notera ento gin ga gi rech moro manu